Kuom thuolo mar dweche adek mokalo, kaunti ma Siaya osebede nyong'ong ute fwambo weche mapacho kendi kuom siasa mag maundu kod tulo. Kaka Chris Owino leronwa, gwandruok kind gavana ma Siaya James Orengo kod jalupne William Oduol monj ne oromo mag siasa kod ng'wango manowang'o apis mar duond bura mar UDA gin moko kuom weche mosemiyo siasa nyinga marach. Kaunti ma Siaya, kaunti namba 41 en achiel kuom kauntis mapacho kae mong'ere kuom golo thuondi mag demokrasia. Jalup jatend piny Kenya mokwongo Ramogi Oginga Odinga, Arguings Kodhek, Ogai mar Azimio Raila Odinga kod James Orengo gin moko kuom thuondi mane okedo ne thuolo mar duond buche mathoth e pacho kae kod demokrasia. Kata kamano, siasa mag maundu kod tulo osebedo ka golo wiye mochido e kaunti ma Siaya e kinde mokalo. Tarik 30 dwe mar adek higani e kinde ng'anyo mag Azimio, moko kuom rowere ma jendeke ne omonjo kendo tiayo mach e apisi mar duond bura mar UDA e kaunti no. E kor juma mokalo, moko kuom rowere bende ne omonjo romo mar duond bura mar ODM e kar chung' od bura magem kendo ketho gik moko. Wachore ni rowere go ne oketho romono ewi mano mane giwacho ni romo makamano ne en mar ketho nying jaod bura magem Elisha Odhiambo. E juma achiel no bende, johera mag gavana ma Siaya James Agri Bob Orengo kod jalupne William Oduol ne orakore kendo muocho tulo e iko mar jakom duol mar ndiko jotich e kaunti no. Penjo maduong' en ni en ang'o makelo lwenje mag siasa e kaunti ma Siaya. Gima jo Siaya kudwa, to especially not even leaders. Jowa mawegi madai hats mag baba. Ema ko winjo ka izi kucha ka kore licha kubo zi kucha, ti winjo ko juo kon to yenyo, ka ngate zi kucha ka ko chanda rugo yenyo, mane makelo tulo, Nelson Osiemo, janon weche mag siasa, to seyo jo siasa ma oke kaunti no kuom tiyo marach kod rowere e nyiso mbi margi mag siasa. Ki somo siasa maber, ibro yudo ni onge ga ng'at mawuok ne dhi ketho gir wadgi. En kuro wuko ke ode ni odhi liende iko ng'ato to liende no odwa ketho. Kata sani kiwuok idhi e liend mar kagweng'u to ibo mana ka ji obiro iko ng'atno makogo familia to ji doka doka. But kineno ka koro liel ma koro josiasa dhi bire to jasiasa moro be ma okunyre gi jasiasa ne dhi bire, kanye mineno ka jo politicians gi mobilize ga ground ni mondo sama ng'aloso cha ang'i pamana, to sama ng'a bwana cha loso cha to ang'i timre nadi, ang'i kwere mondo ground otimre nadi, obed kode marach. Kata odoko ni Siaya nigi sunga kuom nyuolo thuondi mag demokrasia, tulo makamago e kinde ka kinde oseweyo ji gi penjo mathoth ka bende jotelo kod jodak ma Siaya oyango demokrasia. Ana wona woke Ugenya sub-county, maana ya NMCA ma represent Ugenya West. To Ugenya sub-county for the last 15 years, MP makanyo okeso bedo ja ODM. To kupok winjo kantie tulo. Mano ngiso no exercise democracy, mano ni Siaya. Koro kanga to wacho no kwa ngiso kwa exercise democracy Siaya, mano mriembo maduong' ahinya. Nikech tanyo wa campaign gugumbo ka, to nyine no ka campaign de kare nyaka de Ramogi. Rokelo UDM, to wani ODM, to jo UDM campaign gugumbo kucha, to wani ODM wa campaign koni. Nyako chopo sache madano de yiero magumbo himself otingo bade moko dikate court no yoma maler. Na koro wane ni siasa okonego beni koro jidhawa ka wadhawa kaluo. Nikech kata kitene pinje maoko. Example manya miyien Kikuyu land. Gin gi a lot of political parties e kanyo. To pok winyo kata ka jidhawa. Kata liel ka ji odhiega. Kan jogo kendo bire liel mopong' to winjo ute kata nyocha donge kane iko freedom fighter donge kata Raila no dhi liel, donge all political formations no dhi liel, to jogo no winja te onge ng'at moro mani winjo komayo ng'ato microphone ne kudwa loso. Mane gimilo ni demokrasia wacho nang'o ni kata kokadwari to we awinji. Nitiere dwaro mondo jotelo kod jodak ma Siaya othegore kod siasa mag lweny kaka yo mar kelo lwasi mayom ne ohala ka achiel kod joket mwandu. Political leadership marwa nyaka koro ng'e ni it is high time ni for them to bring that investor or development kaluowa. Investor ni nyaka bed assured ni investment ne is going to be very safe. Nikech anytime ma wane political agitation
to ineno koro iloro dukni timang'o nikech the potential of violence wuok ng'enyega. Imana koneno ka koro iluongo nang'o jo investors mabiro kaluo samoro ok dwa biro in full nikech gineno ni are we stable enough. Governor Masia James Agri Orengo kod jalupne William Oduol ijiwo mondo bed piny mar tieko ywaruok e kindgi kar luoko lepgi mochido e nyim jopiny kaachiel gi welo. Kata mana an deputy Siaya County Assembly. To ng'ama nigi pa en mana speaker. Ineno the is clear standing order marwa chik marwa ma od bura wacho maler. No anyalo mana take charge in the absence of the speaker. Ka speaker onge omiyo governor, deputy governor bende nyalo mana bedo kod ngufu ka governor odhiwoko to en assignment magi motimo. Omiyo joma luwo deputy governor kata masunde gin jomolal. Orengo nyaka ng'e ni en a governor Siaya. So Orengo's a fight for devolution. He's been Senate. He's been fighting for it. Why can't he? Ang'o mi nyaka bed ni ogore gi bwana ni? Nego bed ni en mokawo a bigger role tuluongo ji, tuluongo deputy ne. Ne ero iwacho ni gik moko timre Siaya kae. Gik miwacho matimre gi ero wabet kaka cabinet. Wach gi kae. Watiek gi ka. Ang'o marach? Bed gi deputy ne en mano yiere. Ni en modhi tiyo kode for 5 years. Deputy ne ni ok no yiere. En mana chama no miye ticket. Machamo ng'ise ni yier deputy ne. En mano ng'e kumogole Oduol ni. Gibed piny kaka na gibed piny ndalo mana gisero kuracha. Gibed piny mondo gitine jopiny. Wana kaka josiaya gima gitimo no morwa kata chiel. Jopiny nyaka ng'e ni e kinde mag yie mondo ti kodgi e chwalo mach e kind jotelo e seche ma jotelo gwandore gin giwegi ema gibiro yudo lal kod dong' chien e weche mag dongruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mana e kaunti ma Siaya en ni kaunti no ero geto nyago maembe mahew tan 3,000 mano e keyo mar maembe mabiro. Pur mar olemo no oseyweyo ji mahew 2,600 ma bende koro use. Ten kaunti ma Siaya